Chenia, gigite bede mana kum dul mariero. Nikech mako lwal nyaka ing'eni yang ng'ama nigi thuolo mar puodho ng'ama dhi bedo jakuma jopiny dhi koni en IEBC ne. They are the people who approve candidates for elections. But before yes, but those who approves joma jopiny dhi yiero. Koro gima akwayo en makum daka mathoth. Is okay wakili, but wapenjo to then nikech gima wacho na mawinjo ka kelo ndadho. Yeah. In ngat ma jopinyo yiego ni ngat ma jopinyo yiego samoro ngani jopinyo yiego to IEBC odhi opudhi samoro ne nigi kido moro to jopinyo chako tero jopinyo iro ka japinyo yiero ngat ma nigi kido moro to ngat machielo ma timore nango madong jopinyo bende nigi ngata ma bedo mondo beda a candidate in every election must be approved by IEBC. Koro tiende ni ya kapok odhi kar japinyo yieri obidera bati kata in independent candidate no jopinyo IEBC tamore IEBC emanya keto ngani ethically timbege kitege timbege ben ngama kido maber. Yes. Koro sama IEBC osedhi approve jojo dira bati. Koro japiny gunia ga kura. Koro kwa blame japiny. Kendo IEBC nigi thuolo mar bende chungo ni ng'at ma wa approve for a candidate for election. En ng'ama kite chalo na. Ero kamano ko ni dwa wanyo chimo mitieko. Ni ipenja ni ka IEBC otimo. Ka IEBC nigi teko mar puodhi. Yes. To in kaka in nigi ratichi. IEBC ok nyal buka ne wacho ni ane paro ni George ni jakuo. Nyaka bed ni osegol mondi mokumi ni jakuo ko IEBC nigi teko mar. Nyakora Ramogi mondo yudo ko makare yiero